We want to welcome you once again to Bahati TV Kenya, and this is Manukato Show, and I'm your host Robert Nyanja. And leo tumefurahi sana, tuko na mtumishi wa Mungu hapa ambaye atajitambulisha yeye mwenyewe. Na hapa tutatumia Kiingereza, tutatumia Kiswahili, tutatumia Kijaluo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sasa ndugu yangu, ningependa kukupea hii fursa uweze kujitambulisha, utuambie wewe ni nani, kisha tuendelee. Karibu. Asante sana mtumishi. Kwa majina naitwa mtumishi Frank Otieno kutoka Uyoma Katwenga hapo Masala tu. Asante sana. Mtumishi, tungependa tujue uliokoka lini, safari yako ya wokovu imekuaje? Okay, nimeshukuru kwa hiyo swali. Nimeokoka 2016 in high school. Yes. In form 2. Ulikuwa form 2. Yes. Na saizi umeoa? Bado sijaoa. Bado uko single, uko hapa kwa market? Yes, bado niko kwa market. We are praying with you, brother. The Lord will bless you with a beautiful and a good wife. Amen. Basi before tuendelee, ningependa tuweze kumwabudu Mungu. Adwa mithuolo ni mondi dend Nyasaye. Wadende Nyasaye kama wawinji karu tholorka giteko. Amina. Karibu. Dongine Nyasaye matingo jogo mosekonyer. Dongine Nyasaye maparokie mosekonyer baba. Alungo bada chuma Nyasaye maratego ngamalo ituere. Alungo wona ngema Nyasaye mano utongi mana ngamalo ituere baba. Alungo komeko Lwanda Nyasaye maratego ngamalo ituere baba. Alungo jamak lweti ji jalo manoreso ngimana kana chibe pipa. Alungo jalo moko ngiyo digri Nyasache lija madichuo ngamalo yere baba. Alungo siep Debora madhako siep na yae kuningema ine miromo gidene. Ine miromo ruoth. Usip na weya tingi samitingo warembo tu ine miromo jatalo mangongo ya baba. Usip na samitingo josiasa tu ya tingi ratago jalo mongeyo gimana. Osana semo luongi tuoche donge ringo kagoyo spui kuningema. Alungo wona tako Nyasaye mangema ratego maumbelwe. Osana we nene ngono ni Nyasaye maratego ngamalo ituere baba. Osana semo luongi luche dhodho gi nyingi ine miromo kuningema. Osana semo luongi dongo pudhe wuotho ratego katimo nendi kuningema. Kamano ruoth. Osana semo luongi korona dongo ringo Nyasaye marumelwe. Osana semo luongi majini dongo ringo ngamalo ituere baba. Osana okana luor dongi same ya teko mar nyono thundi kodokela. Osana ngamalo yere. Hey, ratago. Alungo jalo mano mako bada sipana madhoga birio ngamalo ituere baba. Alunga kida mawendo jalo mano limongi mana kanalea magapenya. Osana gigo metimo dongo. Iwinjori ruoth. Osana gigo metimo dongo ine Nyasaye kende. Osana gigo metimo dongo ine Nyasaye manyalo baba. Osana gigo metimo dongo ine Nyasaye kende baba. Osana gigo metimo dongo ine mwange yenge mawa gigo metimo dongo baba. Gigo metimo dongo. Osana gigo metimo dongo watimo neno ratego gigo metimo dongo baba.
Usana dongi go metimo dongo dongine miloko sigana mosewachi baba. Hero moja telo. Oh. Inimanitia kida mawendo. Hatingo nyingi malo jatako. Inemane pare kine mbesi. Kano sariemba jatalo maduonga. Hadiali nyakwaro mangema. Agoni erokamano si Bartholomeo mawude Timeo. Isaka mamalaka kod loche gutwasiko Nyasaye maduonga. Wude gera si ong'e gigo mane timo Jehova ngimane. Kamano ruoth. Jairo ng'e Jehova gigo mane timo kuom nyare. Yes. Ayubo ng'e gigo mane timo e dalane jateko mar jotelo. Yes. Apako nyingi Lwanda ma jogedo nodagi. Shaka oloch kod duong' mosiko manyaka chieng' ja paradiso. Gigo mitimo dongo Nyasaye. Erokamano kod duong' ipako dog ne jamusalaba. Iber Nyasaye, iber gik misatimo dongo Nyasaye, wanene lela. Adiera gik ma Ruoth osetimo e ngimawa kata mosatimo e ngimani dongo kendo inyalo timie neno. Owadwa kane dendo Nyasaye to wawinjo ka teko mar Nyasaye lornwa kod teko. Nitiere teko e betie mar Nyasaye. Kamano. Omiyo nyaka wasik ka watimo neno gik madongo ma Ruoth osetimo e ngimawa. Nikech adiera Nyasachwa osetimo madongo. Kamano. The Lord has done us good. Yes. Has done us great things. And we need to testify of the things that the Lord has done. Yes. Bible says that negiloyo nikech neno manegitimo. Kamano. They won because they testified. Yes. If we keep on testifying the things that the Lord is doing, then the Lord will keep on blessing us. Testimony.